Pakruti kwa Ramogi. Rokavana inyokom Ramogi TV kaune wang sa chenro marwa marang'ich welo ma kama keloni weche mosebedo katimore pacho kaendi. To bang'e saa 3 e buch jopiny wabro goyo mbaka gi mheshimiwa Eddie Oketch en senator ma Migori to gi Charles Owino jakanyo mar UDA. Mbaka mwadhi goyo ni to bin UDA omuoch koso to nitiere mutni moro mar joma tindo madwaro kawo teku mag duond buche. Ni kare koso waneno mane ODM koni wanene UDA koni wabro go mbaka ni to saa ochopo mar rowere mondo mi okaw telo koso mane mbaka mwaer winje pachi 3-6-0-0 e kaka inyalo yudo wa Elizabeth Otieno Nyarugenya mwalimu teacher e jaloko marwa an kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakachi lendo Ombija taya nyakwar guoko cha pesa magi weche manyien ma wan go. It has come to my attention that certain individuals have shown blatant disrespect to the party leadership, including the presidency. This behavior is unacceptable and will not be tolerated within the UDA party. Tungni medo muomo duond bura mar UDA ka jagoro maduong' Cleophas Malala obwogo kawo kang' mar chik ne jotelo makiro weche. Riwruogo kinde mapacho kaendi kod kembe mamoko nyiso luoro ni paro mar chik mageto medo usuru biro hinyo jo Kenya kaponi okadhe kaka en sani. Koro wacho ni sirkal onego bed tiyo gini yo moro makare ma ok gigol ji shida kendo giketo ji shida. Onego bed ni goli ot titeri kuminyalo dakie yo malong'o kaka dhano. Wach human being nyaka warang ngimagi. Joked ne ratich oganda oseyo chenro mar muko udi madhi nyime madhare ka giwacho ni itime e yo mar rocho ratich oganda. Kamano kuom keto Ramogi TV kapok odonje weche mag siasa to riwruok mar okinde ma pacho ka LSK okone komiti mar od bura marango weche mag omenda pacho ka ni paro mar chik mar omenda ma higa mar 2024 nyaka 2025 biro hinyo jopiny kaponi okadhe kaka en sani. LSK mane ochiwo nonro margi ne komitino wacho ni paro mar chikno biro medo usuru ne mwandu ma jo Kenya tiyo godo pile ka pile. Jafwambo marwa Walter Nyambaga miwa ler mar wachni. Chenro mar konyo pacho gande wi paro mar chik mar ikomenda mar 2024-2025 medo mako mach odiochieng' mar 2 bang' riwruok mar okinde pacho ka LSK omuoch kendo kone komitino ne oikre rakore kod buche do makwedo medruok mar usuru kuom chiemo kaka makati to kod modhi mag tedo e kinde gik mamoko. Our proposal as Law Society is that piece of proposed amendment be rejected in its totality, because it doesn't meet the legal threshold under Article 24 for its limit. Joket mwandu oywago kang' mathulo mar tije, to kodo alla biro hinyore godo ka komitino isundo mondo nen malong'o kapok oloso report mibi piedhne od bura jumbe 2 mabiro. The automatic measures that employers will do is to, cut off excessive baggage that comes with the cost of doing business, which means that the people who necessarily will have to suffer are employees. In our view, the tax treatment of this Kenya should be as it is now. Let them pay for their own taxes under the normal tax rates. Let us not impose an obligation on those platforms for them to withhold the tax. And I think even locally we have enough mechanisms to ensure that these individuals pay their own taxes in Kenya. Jakom komitino Kimani Kuria wacho ni komitino goyo tamsi kalore kod weche mopedhne kendo suru miget jugi kuom wegeche kadekredhne mauta kaka yor chiwo fungruok ne weg nyamburko. Proposal from several stakeholders that maybe what if there is a small adjustment to fuel levy and where now everyone pays across, and instead of making it like a tax to motor vehicles. You're talking to investors and telling them what kind of a government we are, where we can quickly change tax incentives after we've already lured you to make your investment into the country, and that is quite negative. Kamitino osingo nywando paro duto mag oganda e lipot katodoko ni kamitino isoko kuom rem tieler kod adiera e kao pacho oganda. There must be deliberate efforts to make sure we clean up our tax expenditures. But at the same time, when trying to clean up our tax expenditures and make sure that some products are, for example, zero rated or exempt, that benefit is actually transferred to the consumer. In addition to that, there are some sectors that should be and must be protected. Walter Nyambaga,
Ramogi TV. Jood bura oketo paro mar medo siling $30 ne chenro mag dongruok mag kuonde chung' ute bura e bwo agulu mar NGCDF. Jakom komiti mar budget Ndindi Nyoro wacho ni kar od bura biro yudo e kind $180 gi $220. Nyoro mane oloso bang' tieko chenro mar kawo pach jokanyo bende osingo ni omenda mag chiemo ne jopuonjre sikunde bende nyaka keti e budget kendo ketne $3 billion. Tumeweka pesa ya school feeding program itaendelea bila tatizo lolote, kwa sababu wale watoto wote wanaenda shule, hata wa pahali ambao kuna shida ya chakula, hao ni Wakenya wadosi wa kesho. NGCDF as you know is a share of the revenue that we collect as a country, and therefore consequently every year it goes up because of that. And in Kenya now, every constituency will be getting an average of 180 to 220 million shillings every year, because it is differentiated through the number of votes. That is why it is not possible to give the exact figure. Riwruok mar weg tije pacho kae FKE ogolo ywak ni piny Kenya osebedo kod lwasi marach mar ohala kaluwore gi medruok mar osuru manobedo bang' keto tim chik mar omenda mar higa mar 2023 ma nyaka sani osemedo nengo mar timo ohala kendo duoko chien thuolo mag tije. Mane noyangi gi manen jatend riwruok mar joma ndiko ji e tije Federation of Kenya Employers Dr. Habil Olaka ma bende oseyo tend piny Kenya kuom kelo midhiero ne kembe ma pacho kae ndie kendo keto ngima jotije kama tek. FKE ne olose kinde ma bende ne giyiero jatelo manyien Dr. Gilda Odera madhi tayogi chakre kawuono. Lidio Keyo nigi ler mar wachni. E romo margi mar 64 ma ibago higa ka higa, riwruok mar weg tije mandiko ji tije pacho ka Federation of Kenya Employers FKE oseo piny Kenya kuom chido lwasi mar ohala kendo oketo piny Kenya kaka piny mar chiemo gi keti mohala. Kenya's stock market faced severe setbacks, becoming reportedly one of the worst performing globally. We emphasize the importance of living within our means as a country due to our limited resources. Riwruogno wacho ni kata obedo ni ne gibedo kod romo gi piny owacho mar chwalo ywak gi e wi meto mar osuru, to piny owacho ne ok odewo ywak gi kata matin kendo ne oriemb jokanyo mag riwruogno e board mane twak e wi meto mar osuru no. We as a federation, we went out very strongly and gave our views to the parliamentary committee that is discharged with the responsibility of reviewing the finance bill. Not all our views were taken into consideration, and this year is no different. We are actually making a contribution because we have private medical insurance schemes, and actually most of our staff don't go to the public health facilities. They don't claim NHIF as it was then, as it is now, but that's going unless they are hospitalized. But I don't think the government was happy because eventually we were removed from that board. So that's the price we paid for getting you shielded. Eromono, riwruogno otimo lokruok e telo mare kendo yiero Dr. Gilda Odera kaka jatelo mokwongo mamiyo nyaka ne chak riwruogno higni 65 mokalo. Gilda koro kawo kar Dr. Habil Olaka ma osetawo riwruogno kaka jatelo kuom higni 4 mokalo. An gi mor mang'eny ahinya nikech after 65 years sani koka ane the first mama kawacho kamano. King'e tiji, tim tiji gi kenda, tim tich maler, to ywa mine moko ywa nyiri moko ipuonjo. Nikech kwa puonjore kamane kaka wagerore. Adwa mondo wane kaka wanyalo tiyo even closer gi jo board. Adwa neno kaka nyalo ywayo businesses matindo moluor join membership. Wendo maduong' e romono Dr. Julius Kipngetich okweyo weg tije go mondo mi okaw okang' mar manyo yore loso lwasi makare mar ohala kendo yoyo joket mwandu e pacho kaka yor keto Kenya sulwe e kind pinje mag Afrika. Ka bende oseo piny owacho kuom chuno ganda gi chudo mar gedo mar udi mane ogonyore kowacho ni sirikal ne oko paro makare e wi okang' makamano. So I would like you to be the greatest voice for private sector. There are other voices, remember, which
filled your vacuum, you created a vacuum. Okay? Others have then taken you as competitors rather than collaborators. Okay, geographically we are in Africa, but how do we then position Kenya? I would like FKE, the new president, to figure out this. I can be part of that team, I can help. Riwruogno keto ayanga moko kuom okenge mag dhi kawo mag tawo riwruogno kuom higni 4 mabiro motisi ni 2024-2028 strategic plan. Now the biggest task is to implement it. That's always where the rubber meets the road, implementation of a strategic plan. Bang' piny owacho rem kawo paro mar weg tije kotenre kod chik mar omenda mar higa mokalo, pod giramo ni gibiro medo chwalo kwayo margi. Piny maduong' Nyakwaro Mgajwang' ni to bende ibiro winj kwayoni gi piny owacho. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Jopuonj mag JSS onyono kar tiendgi ni ng'anyo margi dhi nyime nyaka chieng' duol mandiko jopuonj TSC chul gi gopegi kendo ndik gi duto e yo mongirore. Jopuonj go man kawuono nobago ng'anyo mar tipo nyaka e log tich mar TSC oramo ni ok gibi yie mondo TSC ondik jopuonj moko tiwe moko oko. Kaka Simprose Okinda leronwa, jopuonj go bende seyo TSC kuom rem luongo gi e mesa mar twak. Jopuonj mag JSS nobago ng'anyo mar tipo kawuono e boma ma Nairobi. Ng'anyo no nonyoko jopuonj mawuok e counties mopogore opogore kamoting'o Tharaka Nithi, Meru, Kiambu kod Mombasa. Jopuonj go nochako ng'anyo margi e tesen nyamburko ma City Park nyaka e log tich mar TSC mantie Upper Hill. Jopuonj go mag JSS oseyo TSC kuom rem miyogi obok mag ndiko gi e tich e yo mongirore, kata obedo ni budget mar ndiko jopuonj to od bura osepuodho. Gitamre wach ndiko jopuonj moko kendo weyo moko oko. Confirmers and compensators. Tafadhali, tumeona muna address media. You are supposed to address teachers. Tunasema hivi, we were not 26,000. We want to remind you, you employed 46,000 interns. And that is why we are saying, confirm all the 46,000 interns. There is a circular, an official circular that we are waiting for. And until that circular for confirming 46,000 teachers has arrived to us, then we are still at home. And we want to pass a message to the parents that TSC and the President Ruto are killing their children. That is a generation wasted. Jopuonj go ywak ni kata obedo ni gisebedo ka ging'anyo kuom dweche buora sani, onge ng'ama dewogi ka gidwaro mondo jatend piny William Ruto odonjre wachni. Sasa vile rais amerudi na tunataka kumwambia kwa kauli moja kwamba walimu wa JSS pia wao washughulikiwe vile alipanga mkutano ya watu wa Mogoka. Na jambo la elimu nchini Kenya limechukuliwa kama msaa. Mambo ya Mogoka inatatuliwa within 2 days. Mambo ya education watu hapa Kenya hawana haja nayo tena. Jopuonj go mono monjo log tich mar TSC Nairobi oseyo barua mar riembo jopuonj mang'anyo tich ma TSC nooro ne moko kuomgi ka giwacho ni TSC nosekwedogi. Antonina Lentoijon tunajua kwa hapo juu aliandika affidavit kotini na akasema kwamba we have no employer-employee relationship with TSC. What we are saying is, what are the show cause letters for if we have no employer-employee relationship? E chak jumani, komiti mar od bura e weche mag somo nolero ne komiti mar budget chenro mandiko jopuonj 26,000 masani ondiki kaka interns ka jopuonj ijiwo mondo kaw tijego. Ok wanyal ng'ado ni kik ndikgi nikech ka ok ondikgi to pesa ni be wakia kumidhi tere. Olo ndikgi to mondo wa push magibed P&P kar bedo oko nikech nyithindwa bende sani sandore onge joma puonjogi. To chairman mar budget ma Dindi Nyoro be nokwayo TSC mondo omigi budget estimates mar 46,000 kopono nigi P&P. Tiende ni oseneno rot moro minyalo gole pesa mondo jo intern gi bende wandiki kaka P&P. En wach mosir kod jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu malero ni migawo no ni kod chenro mar ndiko jopuonj JSS duto e yo mongirore e higani. JSS teachers, you are aware that almost 100% of them will be taken over as permanent this year. I think they are doing their second year. And I think there is also a court ruling which has been able to come out this week. We will be able to look at it and the implications of that court ruling as we make a decision as to what is to be done. Also, there's
Jakoromo gikore rito ni to en ng'ano ma bende biro mbalo wang'e mokwongo e kind duol mandiko jopuonj mano Teacher Service Commission kaachiel koda jopuonj mag junior school manitiere ng'anyo gi e kinde ni. Ka kamano jopuonjre pod biro medo sandore e klas. Kowuok e apisi maduong' mar Teacher Service Commission ne Ramogi TV nyinga Simfros Okindam. Migao mar somo chano tieko gedo mar kuonde tiego tije lwedo e od bura ka od bura manochak higni mokalo to pok norumo nyaka kawuono. Maendi ne oyangi kod jatend migao mar somo Ezekiel Mashogu mane ochopo e nyasi mar dhialo higni 100 mar kuonde tiego tije lwedo e pacho kaendi. Mashogu okone jopuonjre mathoth rem dhi e mbalariany kendo medo kwan mar kuonde tiego tije lwedo ema dhi konyogi. Higani e kwan mar jopuonjre maheo 900 manotimo penj 200 kende ema ne oyudo grade mar donjo e mbalariany. We want a TVET institution in each and every constituency in this country, and out of our 290 constituencies, so far we have 238 TVET institutions, and the government has equipped a number of them. If we are going to achieve and attain our 2030 vision 2030, then we must equip the young people with the necessary required skills and competencies, which can only be achievable from our national polytechnics and the TVET institutions. Moingo skunde 33 mag primary, 34 mag nursery kod 4 mag secondary e kaunti ma Tana River oula no monjo kendo rocho chenro mag somo. Sikunde mathoth e gwengego olor kendo moko kuomgi odaro nyithindo keto somo mane tie yien kod buo hema. Gisani riwruok mar Kenya Red Cross dhi nyime gi chiwo kony ne kwan mathoth mar jodak moyudo midhiero no mar oula mapek e gwenge ma Tana Delta e kaunti ma Tana River. Riwruogno geto jogo manoyudo midhiero to ni kuonde ma ok nyal chopnegi kaluwore kod kethruok mar apaya manong'adore kaluwore kod pek mar oula manohinyo mier maloyo 10,500 e kaunti mangima. Shida mingi tuko nao: chakula, makazi, malezi watoto, kwenda shuleni, madawa, afya. Hakuna njia yote kujisaidia kwenda kujihudumia. Mafuriko yamekuwa kama donda sugu, yametuzingira kila mahali, hakuna mahali ya kwenda. Hospitali ni ngao hakufikiki. Kulikuwa kuna dispensary Galili hakufikiki. Tuko na waathiriwa kutoka katika vijiji 4, tuko na waathiriwa kutoka Baliangeti, Galili, Komesa na Kikomo. Takriban tuko na waathiriwa zaidi ya 600 katika hizi vijiji 4. Hapa maeneo ya ngao tunawasaidia na vifaa vya kupikia, vyombo vya kupikia. Tuko na around 33 primary schools ambazo zimekuwa affected na floods, around 34 ECD centers na 4 secondary schools. Some of these schools zimekuwa relocated na tunajaribu kuwasaidia. Kama shule kama Imani Primary tumewapatia water tank kwa support, lakini needs zao bado ni mingi. Wanafunzi wanahitaji shelters, wengi wao wanasoma chini ya miti. Bas wadhi yue moro machuo kwa dugo to podon weche manyien mobro kelo irikata no kama makamu kani Kisumu kanyo wacho ni Trevor sama election ma UDA muoch no wan kaka jo ODM wa retreat to wa regroup to wabro advance. Ero kamana ahinya Eric Awuoche wacho ni Ramogi TV maler kan Nairobi Kaloleni amoso joka buoch Karadengo Gadi School kotel ne giga Awuoche Ligala Jena Awuoche Obuola Ligala kod japuonja Beach Bando. Ero kamana ahinya Helena Tien wacho ni weche manyien kan county mar Busia Ramogi ler ndero kamana Helena imoso no jo kaunti ma Busia kanyo miduma no orote wari 300 ana machielo kandi Trevor Imure ka upach pinye wi chik mar omenda en mana ketho seche od bura en mana macha mano kilo chik ma pach jopiny ne no odagi ma Fred Osuru. Ero kamana ahinya maendi Sylvia Alwach kani Kisumu City wacho ni Ramogi TV ler kendo wanenu makare. Ero kamana ahinya musno jo Kisumu kanyo endo Fred Osuru kendo wacho ni ka opach jopiny nen mana ketho sanya kwar sime Alfred Luocha winjo Ramogi TV maler ahinya
kanungo karungu amoso jaera na Phoebe Pamela Onyango kani piny ma Tanzania. Ngero kamana ahinya medruma na oro ote magu area deka uchiel no kata mbui wa maro mar Ramogi TV kapod abro neno moko kuomgi kikidhi mabor ahinya. Asewacho nyathini toko winja to thani oseguro tiende dalani. In a world where faith, fear, sacrifice, and the complexities of father-son relationship collide. The son must choose his path and his own legacy. Watch this emotional and riveting story of Dennis in Where the River Divides. Watch the best content on the go only on Viusasa. This is an answered prayer. Nilipiga magoti ndio nitafute hii hela. Kuna machallenges tu unaweza kuwa na maisha, alafu kumboost biashara. Unajua biashara zilishuka after corona. Wameru wote mahali mnaniona, Wakenya wote, jaribuni hiyo namba *487*3#. Mutafaulu. Unapata 1,100 Kagendo. Na unapata pia gift hamper. Ukienda nyumbani wasalimu wote na uwaambie kwamba wajaribu, manake you never know, Jumatano ijayo labda kutakuwa na mwingine kutoka Meru hapa. Sikiza chapa, ushinde. Wash your clothes with Toss Lavender to leave your clothes with a lasting, irresistible freshness. I'm telling you guys, this new Showmax app is on some next level business. Oh, it's mad. I know, man. All Premier League games live. 308 games on my phone. Good quality. Outstanding. And you can even adjust your data settings. Let's say you're somewhere where the network isn't so good, or you're using data bundles. Bro, you can pause, rewind, and press play. So, bro, if you missed a game at the beginning, you can still watch it from the start as long as you tune into that game before it ends. 500 bob a month. How many beers are those? It depends with what you're drinking. Check out the new Showmax app today and get every Premier League game live on your phone for just 500 shillings a month. Shika Showmax, streaming for Africa. Gonga Gonga ni rahisi na washindi ni kibao. Kucheza ni rahisi. Ingia kwenye www.gongagonga.com, register na nambari yako ya simu, kisha uweke deposit yako kupitia M-Pesa. Kuweka beti yako, chagua stake yako, weka beti yako, kisha uanze kugonga gonga, ushinde pesa taslimu papo hapo. Kumbuka, mchezo ni rahisi na washindi ni kibao. www.gongagonga.com. Hairuhusiwi kwa walio chini ya miaka 18. Imesajiliwa na BCLB number 359. Mabiro Tich Abich ni eng'e jothumbe wa. Nuse nyathi Kisumu, ukiungenya nyathi Ajeni, sauti na luoro piny. Kikiwe mokineno sigand jathum Alusi Tibim. Atita natiyo gik mang'eny. Kacha kod adhi kaka bouncer. E gate ka oko kae ndi anema an gi machine cha scan ni ting'ang'o. E chenro mar ng'e jothumbe wa, Tich Abich ni chakre sari okinyi e Ramogi TV kitai gi Solomon Tito Kafaya. Kick by
Erokamano kuom Ramogi TV kaendi. Kaluwore gi kum mar mogoka mane oket e kaunti ma Mombasa, ywaruok ne omuoch e kind jo ohala kod apisas mag kaunti no mane temo chungo nyamburko moting'o mogoka mondo kik donje dho wadh nam chumbi, ka giwacho ni pok giyudo barua manyiso ni sirikal opuodho ohala no. Achiel kuom apisas go mane oyudo hinyruok e ywaruok ma kamano koro yudo thieth ka weg ohala to dhi nyime gi uso e chiro mar Kongowea. Maendi bang' chuno apisas mag kaunti no mondo gol nyamburko mane odino wang' apaya maduong' mar Mombasa kadhi Nairobi. Bang' ywaruok ma kamano, nyamburko mane oting'o mogoka to noduogo yiene odonjo nyaka e boma ma Mombasa. Biashara tuchukue kama biashara ile ingine na tuweze kuifanya kwa heshima. Tena tunashukuru manake haitakuwa inakuja kwa wingi imwagwe mpaka ionekane kama takataka. Kutoka nisaliwa tulikuwa tunakula mogoka huko, hakuna ambayo imeharibu. Mogoka ni kitu ya maana bwana. Kukula, kukunywa, kulala ni mogoka. Kusoma ni mogoka. Mimi mwenyewe nimesoma na mogoka. Babu yangu alisoma na mogoka. Mae mbaka mang nwago Sadek e buch jopiny. Nitungni omuoche duonde bura mar UDA ka jagoro maduong' Cleophas Malala bendo golo siem ne jotelo machwalo ywaruok. Jaod bura ma Kapsaret Oscar Sudi onyiero siem mar Malala bang' ka en bende ne omiye siem ni owek diro weche mamulo jalup jatend piny Kenya. Kaka jafwambo marwa Chris Owino lero, gavana ma Nyeri Mutahi Kahiga bendo buogo mar neno ni Malala ugolo oko e ofis. Auka mar siasa e duond bura mar UDA ne onyono okang' machielo bang' jagoro maduong' mar duond burano Cleophas Malala golo siem mager kapino ne moko kuom jokanyo mage. E barua mare, Malala oketo e tago maliet jaod bura mag Githunguri Gathoni wa Mushomba, gavana ma Nyeri Mutahi Kahiga kod jaod bura ma Kapseret Oscar Sudi kuom kiro weche mag achaya manyalo kelo pogruok e UDA. Giteko mare kaka jagoro maduong' mar UDA, Malala onyiso jotelogo ni ibiro kawo negi okang' mager ponono ni ok gikungo dhogi. Your recent conduct has not only undermined the party's unity but also disrespected the leadership that you pledged to serve. Let this be a stern warning. Desist from such actions immediately. And we are saying that should this behavior continue, the party will take disciplinary action against the above-mentioned members. Boka mar Malala okoch wada jotelo moyier kende e kinde mane odhi nyime kendo siemo jatend migawo mar jotije sirikal Moses Kuria kod nyawadgi mar chenro mag wuoth Kipchumba Murkomen. E oboke mare, Malala onyiso Moses Kuria kod Kipchumba Murkomen mondo ogwe tao ka ok ginyal chomore tir kod tije kaka jotend migepe e sirikal. Your primary responsibility is to serve the people within your docket. Should you wish to engage in politics, you are welcomed to resign and join the political arena. Magi biro e kinde ma ywaruok e kind jatend piny William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua ne oyangore e lela e kaunti ma Uasin Gishu e juma mokalo e kinde ma Gachagua ne osoko wang' jotelo mag UDA ma owacho ni osebedo kanyise achaya. There are few people who are proximity to the president. Wamefura, wamekuwa na kiburi mingi. Wanafikiria ati sasa wamefika, wanaweza kuja mlima ati wapange viongozi ya mlima. Sisi hatuwezi panga viongozi ya bonde la ufa, lazima tuheshimu nyinyi. Ati huyu Oscar Sudi asisunguke, akae kwa constituency yake. Na sasa hiyo unaongea uko kwa constituency ya mwingine. Tafuteni mtu mwingine kwanza wa kutisha. Mimi nilipita vitisho kitambo. Mimi ni mtu ninafanya vita mingi. Hiyo vita yenu ni kidogo na ni baridi. Malingling mara Mogi TV yango ni thoth jotelo mag duond bura mag UDA mawuok e gwenge mag Masawa osejony kod Gachagua ka achiel gi kit telo mare. Wachore ni jotelo mawuok e gwenge mag Masawa ok mor kod okang' mar Gachagua chunogi mondo gikal kuome e thuolo moro amora ma gidwaro neno jatend piny William Ruto. Jotelogo onyonore ni ok gibiluwo chik makamano ka giluwo ni Gachagua onge kod lony mar adhai e weche mag siasa mar golo negi chik makamano. Moko kuom gilero ni Gachagua ne obedo jaod bura kuom thuolo mar tam achiel kende kipimo kod moko kuomgi
ma osebedo jood bura kuom higni mathoth. Maling'ling marwa bende yango ni kaluwore gi mano, mbi mar Gachagua e gwenge mag Masawa e kinde kod jood bura maok e gwengego osedok piny, gino ma omiyo odong' mana kod jood bura 3 kende kuom jotelo maromo 60 mawuok e gwenge mag Masawa. For 2 years unabuli kila mtu, hii kaunti ndo huyo, hii kaunti ndo huyo. Unatajwa wiki moja unazama, unalia. You know bullies are the biggest cowards. Do you know that? Bullies are the maka unenda sijui kwa msitu sijui wapi. Mabiro e kinde ma oboke mar Malala oyudo kwet mager kowuok kuom Oscar Sudi kod gavana Manyeri Mutahi Kahiga. Mutahi Kahiga, achiel kuom josiasa machiegni kod Rigathi Gachagua, onyiero oboke makano ka owacho ni Malala en andhoga. Nobody elected him, and yes, I think I would want to say that Honorable Cleophas Malala, being in the United Democratic Alliance as Secretary General, is just like a square peg in a round hole. It does not fit. E korka kore, Oscar Sudi to ne ojaro Malala kaka MCA mane omed ngas ma ok nyal miye CM. Jopiny koro oketo wang'gi mar neno kaka tudruok e kind jatend piny William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua dhi bedo e kinde ma gidhi romo kuom thuolo mokwongo chieng' tich ang'wen e nyasi mar alam ne pacho kae, kaachiel gi nyasi mar Madaraka chieng' Ngeso e kaunti ma Bungoma. Madhi bedo thuolo mokwongo ma jotelo go dhi romo bang' Ruto duogo pacho kae kowuok e limbe mare mar piny Amerika juma achiel mokalo. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Otek manade ni mane mbaka mang nogo sa 3 e buch jopiny. Moko kuom jodak e kar dak ma Mathare dhi nyime gi kwan lal muthoth ma kaluwore gi chenro mar muko udi magi ma itayo kod piny owacho mamalo. Kata kamano, jokanyo kwayo ni mondo chenro no tae yo malong'o kaluwore kod dwaro mar ratich oganda. Jafwambo marwa Eric Owenga ni kod ler mar wach ni kwa Mathare. Tinga mar Omeko podi ne onyonore alwora ma Kosovo e kadak ma Mathare. Oganda ma yande odak e dhaura kendo ne paro ni tony kinde koth mapek ne ok nyal geng'o pi wang'gi kaluwore kod kaka kuonde jot magi ne idhanjo gi tinga. Mary Kanyuri higa mokalo ne olalo ode alwora ma Portland manie Mavoko e kaunti ma Machakos dweche 8 bang' biro chako dak Kosovo kae kendo midhiero mar muko udi ne ojuke. Hapa kuligawa na serikali siku ya Moi, wazazi wetu ndio walipewa huku. Sasa mimi kurudi huku nikaona hapana, ninunue huku. Huku mimi nimefanya kununua juu. Kulipeana free. Wenye wako hapo wanajua. Serikali ya Moi ndio ilisettle watu huku. Tena kujikaza ile deriblade yangu hapa kununua tena ndio hizo ametoa. More than 40 rooms hapa hakuna. Mimi naona kweli serikali imenifinya sana. Maloyo kunde jot gana 10 gi sani oselwar piny kendo gino oketo jodak go kama tek mokalo. Chenro mabende sirikal oramo ni onge dok chien nyaka gine ni ng'ata ng'ata modak e dhaora onge kinde mabiro e alworani. To ka ne pok omukwa, ang'o ma mondo ne luongo community members mondo bed piny, at least mondo wariw paro mondo wang'e ni kimukwa titero wakanye. Sani omukwa, nyithindo okere ok dhi skul. Mine ninde pap gi nyithindegi. Wantie gi jok mong'ol makata kuma gidhiye onge gige okethore te. Koma dake sani omuko onge kuma nya dake. To an vijana kaka wan kasani onge kuma dwaninde kama dwa gi onge. Koran kai kora kwayo kagdaro ji to gitero kama fudo Oscar mantiere kwa chobe konya dar kono. Ruto hajafanya hiki kitu na mpangilio kabisa. Hizo 10,000 nasikia akisema zimepewa watu wadogo sana, ni kama watu wake ndio walizipata. Mbona napo tukiuliza watu hajapata hizo 10,000 hata mkiuliza ni kilio tu. Kata kamano chenro mar muko udino ne obedo hayo ni rowere mane ni alworani ne giriwore ka gikwanyo mabede moti ya wiye mana kaka ne gilwar piny. Kaluwore kod kaka chenro ni osebedi ka itayo, piny owacho osebedo ka iseyo ka isunde ni gidayo jopiny kinde chenro makamano. Riwruok mochung'ne kendo ratich oganda mar Kenya Human Rights Commission ne ohum ni oganda ahinya to mine kaachiel gi nyithindo gi sani kale matek. Onego bed ni goli ot titeri kumi nyalo dakie yo malong'o kaka dhano. Wach human being nyaka warang ngimagi. To wacho kaka Kenya Human Rights gino onego bed ni time in a humane way.
okwatamre mondo kik moko utegi, lakini otumgi in accordance with the laid down human rights principles. Wakati ambapo unakuwa ama unakuja kubomoa mahali ambapo pana watoto, mahali pana wamama na wazee na watu ambao wana ulemavu, ni vizuri wapatie nafasi waweze kujipanga. Shilingi 10,000 sio pesa ya kupanga maisha. Nakwambia already watu walikuwa affected na floods. Floods nazo zilibeba kila kitu. Nyumba, kila kitu mtu alipoteza. Sasa nikikuza nikikwambia na kupatia 10,000 alafu nakuza kukubomolea maisha, hakuna kitu 10,000 inasaidia mtu. Seche matinga mara omeko ni medo yuak ka muko udi mag jogo madak machingi dhaura ka kaka jo piny bende medo yuak kalure ko lal mag yudo yokang mane piny wacho ni bro kao mar neno ni oganda madak machingi dhaura ogol kendo dak mabor mita 30 kod dhaura. Eric Owenga, Ramogi TV, Mathare, Nairobi County. Joriemb apiko e boma ma Homa Bay kod alwora mar boma no medo yuago rochruok mar arita kaluwore gi monj ma jomaundu monjo weg apiko go eko. Kaka jafwambo marwa Ali Abich lero, monj go osekelo tho mar jo bodaboda moko kendo apiko buora bende osekwal. Joriemb boda e boma ma Homa Bay kod alwora mare osebedo ka ywago rochruok mar arita kwe sekta no kaluwore gi jomaundu moko masani koro tuch monjogi kendo mayogi apikni mag-gi. Ma en bang' kachiel kuomgi mowuok e ward ma Lambo e kachud bura ma Suba North ne jomaundu monjo dalane Otieno ma onege kendo kwalo apiko ne nek manomiyo jopiny ochako timo apedha ne jomaundu go eko, apedha manoweyo konega cheji 3. Jomaundu nyicho dhi modhi nyaka e ode, modhi mogoye mochweyo tho ato gikao nyaka pikone magirepo nyaka jaode. Omiyo owacho kaka jo sekta mar jo bodaboda ni okwa mor gi gik mosebedo katimore, kendo wakwayo ni wan kaka jo bodaboda wakwayo ni mondo wayud arita maber koa kuom sirikal. Wadwaro justice nikech wambe wan achiel kuom jowa monego bed ni bedo gi ratiro mondo sirikal omiwa arita maber, kendo wakwayo ni mondo family mar ojokosore mondo yud justice kendo giyudi kaka gibiro winjo kaka wach wuodgi biro gik mos gisewito. Kombe mayie ndiko ji e grube gi mobiro kaka new members, kindly please make sure ni ng'ama da biro e grubi ng'ano biro gi barup chief mo adala gi madhi bitisha ni ong'e ng'ani mobedo gi nonro ne maber makata gimoro timore to nyalo ng'ato nyaka dala gi we kawa ng'ato ne ndiko. Tela mar boda e boma ma Homa Bay wacho ni sani koro dwe achiel ka jomaundu osemayo gi apikni 10 ka jowetegi 3 bende osenegi kod nek makoch bang' mayo gi apikni gi. Kawuono ka wakwano jo boda mosetho e dwe ni kende gin dhano mang'eny madhi mana 3, apikni moselal to oinga 10. Koro wakwayo ni polis nyaka donji mondo oti machiegni gi sekta ni mondo rit ngima jo bodaboda. Jo bodaboda nigi ratiro mar ringo kamanyo pesa kaka jomamoko. Jo bodaboda nigi ratiro mar dhi kamoro amora e Kenya ka nikech nitie polis monego bed ni rito ngima ng'ata ma ja Kenya. Mar ariyo, stage mora amora machakore Mabei kama ok opuodhi gi social services to kod leadership mar this sector ok wabi yie mondo bedi. Koro king'eni chako stage moro kama ok wayie mapok wapuodho to chak chon mondo iwuogi, kech stages ma ok wang'eyogo emipande jok maricho. Giwuondo ni giriembo apiko to kare gipondo mondo gichiw report mar nonro mar jowa mondo yud jowa mondo jokuoge onegi. Giwacho ni sekta mar bodaboda ema sani koro ndiko rowere mathoth ma bende tiyo matek mar yudo apikni ma giriembo go eko, to jomaundu go mayo gi e yo ma ok owinjore ka gidwa ni telo mar arita kwe kaunti ni oresgi e lwet jomaundu go. Kipiki sani beche tek ogik 300 olawo bech gari. Koro ka ng'ato nyalo bukore gokinyi ni itiyo matek to gikone to ng'ato ma pikipiki yo machalo kamanyo ok owinj maber ahinya. Sani samoro nyalo nindo makata chiemo kichiemo mondo chul pikipiki to kichiwo gokinyi yudo ka pikipiki ni onge. Koro wakwayo arita kwe mondo mi okonywa. Mar ariyo wakwayo jogo wa mariembo pikipiki mondo gibed ne akicha. Kopo ni nigi pikipiki kidake lande we kaw pikipiki ni we lande ochiel. Make sure ni so pikipiki yot makata ka kome manindo oko to komo nindo oko to pikipiki obede yot. Telo mar arita kwe kaunti ma Homa Bay okoni gidhi nyime giluwo wach monj masani ko timo ne jo apiko e kaunti ni, kata kamano ne gikwayo jopiny mondo were kod tim mar kawo chike lwetgi ni ginego jogo magichich go. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Ng'ata chiel owito ngimane ka mwandu ma kwan ne pok oyangi bende olal bang' jomaundu monjo kar ohala moro mani Jua Kali e boma ma Kisumu.
Kaluwore gi joneno, jomaundugo nomonjo kar ohala no e seche mag otieno ma piny orugo kawuono kendo ginego chuk dar. Bang'e to ne gituro duka ma gikwalo mwandu. Johalago koro odak gi luoro kaluwore kod monj ma kinde ka kinde alwora ma Jua Kali. Gikwayo obila mondo kasre gi nonro kendo gichiw arita e yo makare. Wawito mzee chalo ja higni 50 gi wiye kanyo 60 ma ondike gi kambi ma iluongo ni Urban Securities, en manyocho rito nwa kae. Be pok otieko kod dwe achiel makata misache pok ochamo. Koro kwa chiew kawuono to wayudo ka joge ogoye mobete mochodo wiye mowite piny kanyo. Koro wasetemo kaka wan johala, kaka jahala personally, akedo askari, but jonjore oheogi. Wakwayo ni sirikal man gi gik manyalo rito go alwora mondo odonjie. Ka koro sani inego soja minego ni be onge gimoro. En tij rito gigi. Wan be wakwayo mana sirikandwa ni masani wan goni Ruto. Wagombo Nyanza koni wasaido kinegi ji moingo. Kuna previous footage yao yenye tumeshare na polisi. Maybe hiyo itasaidia kuwatafuta. But apart from hiyo pia Jua Kali as a whole of late, maybe kwa sababu ya vijana wana kazi, kumekuwa na wizi mingi sana. Na najaribu pia kuambia serikali wa intensify patrol ya sana Jua Kali. Erokamano wadhi ne kore weche mag ohala ni Tend County ma Homa Bay ochako chenro mar pogo kodhi mag pamba kaka yor chiero pur pamba. Gavana Gladys Wanga ma osidho chenro no wacho ni gigeto chwalo tana par mag koth pamba ne ma ok tin ne jopur 35,000 mondikore kaunti no. Wanga wacho ni kaunti no nyocha oseyudo kilo 990 mar koth pamba ka wuok e kambi mar Rivertex kod tana 1.6 ka wuok e bad migawo mochung' ne cham kod chiemo miluongo ni AFA. Alfreda Odera. Tunasema pamoja hapa ya kwamba sisi mulituambia tulete pamba milioni 1 tani, alafu jina lianze kujengwa. Sasa hii na hii mbegu tani itafika milioni 10. Sasa mbegu ikiingia katika soil, tunataka kuona jinari ikianza kujengwa. Shamba tuko nayo, tumeshapeana. Sisi hatuna chochote. Shamba hakuna kununua. Tunakupea free of charge shamba. Wewe unakuja tu unajenga jinari peke yake. Gocho mar paro en keto maino e fwenyo matut kaka ng'ato winjo. Gik mokaloe kod kata mana kaka otimore. Magi timo gi thoro mar neno ni oyud lokruok makare. Maling'ling mag ng'eyo e mar paro. Okelni od Royal Media Services. We care. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen. Dial *811 *495# to get Our Father.
demand mar chak ne ni malo. Koro ne chuno wa ni nyaka wadogi dhok magre upgrading. Nyaka ne ni japur modwa pidho dhiang' nyaka obed gi kare moro mokete ogada, tokete legumes kaka desmodium, calandria, maka koro gigo ket kamoro achiel, to koro dhiang' nyalo chamo maber. Wan gi tuo moro ka puodho. Strikes in seconds for instant kill. Kills all doodles dead. From SC Johnson, a family company. Nyisa, in idhiga kanye? An nadhi manyo mama. It's time to strike back. Radiant Spray strikes in seconds for instant kill. Kills all doodles dead. From SC Johnson, a family company. Wadonjane weche mag tuke ni Tobias Knost matugo ne klab mar SV Verel e piny mar Germany kachiel gi jatugo machon e klab mar Gor Mahia John Ochieng masani tugo ne klab mar Zanaco piny mar Zambia e jotugo mawelo mabende oriwore gi tim mar Harambee Stars motelo ne tugo mag manyo otiko tugo mag pinje duto. Jatugo mamoko gin mabende tugo leagues mapinje maoko maodonje urako otingo Duke Abuya, Elvis Rupia maduto tugo ne piny Libamba ma Tanzania, Johnston Omurwa, Alfonso Mija, Adam Wilson matugo ne klab mar Bradford kachiel gi Amos Omondi bende osedonje urako. Kenya omako thuolo mokwongo e group B e tuke mag kabadi e piem mag Banga Bendu Cup bang' loyo tugi mar adek e group B e alap ma Shahed Manido Stadium piny mar Bangladesh. Kenya nowuok chien kendo loyo tim mar Iraq points 50 kuom 47. Tim mar Iraq nochako tugo maber kendo noyudo loch mar points 26 kuom 22 kapok jotugo dhi e yueyo. Kenya noduogo gi paro mopogore bang' jotugo wuok e yueyo ka loch ketogi e thuolo mar donje nus finals. Bas walore kanyo ka wan gi Elizabeth Otieno Nyarugenya kaka jaloko marwa wanere kendo sade ka Nyasaye oyie an nyinga Trevor Ombija jandingo panga janyakach dendo Ombija taya nyakwar guok kocha pesa wanere Sadek.